migago. Jotelo mag siasa to jotelo mamoko e kaunti ma Kajiado koro dwaro mondo mi kwetha mag jotenda rita kwe kaachiel kod jatenda apisas mag obila e pacho kaendi mondo mi otimie nonro kaluwore kod lipot mawachore ni sanduku moro ne okwale paro obila ma Kimana. Sanduku mawachore ne nitiere kod oboke 400 mag lo mag oganda bende wacho ni odak e pith mong'ere kaka Imbirakani, oboke mane gin mag puothegi. Ne giwuoyo Imbirakani, Kajiado South, kama ne giwacho ni moko kuom apisas mag arita e chitgo donjore e lal mar sanduku no ka kwayo mar weg puothego ni mondo mi sanduku no bende osegore Luanda ka jomo kala alufe gi alufe mag jokanyo ma Imbirakani nong'anyo kendo rina peini e wachno ka koro gidwaro mondo jatend migawo mar arita kod ogai mar obila donjre wachno mondo duoknegi sanduku no. Haiwezekani ikakuwa safe iko na more than 400 title deeds of the citizens of Kenya right now is hanging nowhere, it is not known. Haiwezekani na hatutakubali. Before we give you summons to come to the Senate, make sure that safe is back to the people of Kenya. Hatua isipochukuliwa ipasavyo, jamii hii wataendelea kufunga barabara, wataendelea kufanya maandamano, wataendelea kufanya furugu, na muda sio muda tutakuja kukosa amani ambayo tumefurahia kama Kajiado. Mimi nataka serikali yetu ikiongozwa na Profesa Kindiki Kithure walete sanduku ya wenyewe. Profesa, tutakupatia nafasi, fanya uchunguzi, fanya ujasusi yako, na wale ambao walifanya hiyo kazi wapelekwe kotini kisheria. Hatuwezi kaa na security pamoja saa ile hatuna save yetu. Save yetu hatuombi, ni lazima save yetu irudishwe.